Rawere mag Riwruog MDD owuok oko mar siro sirkand manywanda magikoni en mano makoro biro riwo wi oganda kendo cholo dongruok e yo mowinjore. Kane giwuoyo wendo, rawere go kotelne kod Victor Marende wacho ni winjruok mane kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga en mano makoro biro kelo ber ka okwayo oganda joluo mondo mi ochiw sir ne sirkal. Gipuoyo jatend migawo mar omenda John Mbadi kuom golo pok ne sekta mar pur mar niang' e budget ma ikomenda 2025-2026 kagiwacho ni no biro konyo jopur ma osebedo gi chandruok e yudo chiro kod nengo mohidho mag gipur. Kendo wacho kako oganda ne wayiero ne wan kaka rowere wadwaro maendeleo, ok wadwar koko, wadwaro proper health care. Mnyoro anatueleza kwamba Mheshimiwa William Ruto si mzuri, amesahau kwamba mwaka 2022 alikuja kwetu akatuambia kwamba Mheshimiwa William Ruto ni yule ambaye ameletwa na Mungu, ni lazima tusupport serikali ya Mungu. Leo yuko nje anasema kwamba serikali hiyo ni mbaya. Sisi tunasema ambao wanafuata baba Raila Odinga, serikali hii ilikuwa serikali ya Mungu na tutaketi hapo katika serikali ya Mungu, maendeleo yote ambayo ilikuwa inafaa kuja huku Nyanza yaweze kukuja. Barabara mibi kela wendo kae to Migori as a county biro bero barabara mabor kabisa. Midhi kel Homa Bay, midhi kel Kisumu to gi Siaya. Gin gigo madhi konyowa kaka joka Nyanam. Donge wane motimo halaka. Donge jo mariemba piko ka. Donge wane maka jo watuo to waringo kodgi e ndara e barabara maricho. So kwa hivyo nyaka wangi kaka wa support jogi nikech wabende wan taxpayers. Kwa kaunti ma Kisumu, rawere maromo 2,100 mayudre kaunti ma Kisumu igeno ni koro biro